Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi kore chenro mar buch jopiny wan gi wendwa modhial mantiere kaendi e Honorable Dr. Paul Ongili mano Babu Owino jaod bura member Kasi East kendo bende tinde nokil Kamaloka. Erokamano ahinya kuom sechegi Babu. Erokamano Trevor. Mokwongo yiero ma Kasi Paul ni neno nang'o? Chamo timo nang'o? Yiero ma Kasi Paul taneno ka ok odhi marach. Yiero ni naneno ka ne ber ka niduoko ne Ong'ondo lwedo. To wuode miluongo ni Boyd cha o deserve seat no. Ananeno ni kaka Ong'ondo nogole piny ka ok ne ber. To ne en gima pi wang'wa nochwere kabisa nikech waneno ne en jatelo motegno manomako piny. Nitie weche mane wuok ka gi kacha ma mago be ok abodonje but design manogole godo to ok ne omoro jopiny. To an kana neno wuoyi matin ma bende wuode kanochung'. To naneno no wene wuode no otiek kar wuongi. Kasto obende otine jopiny. Koro an to ariwe lwedo. Okay. Ariwe lwedo. Nwabichako bedo kode osiepe chon sana manantie university. Koro debed marach sana ka ng'ama chako godo chon bende awerago. Aneno kodhi maber. Okay. Wadonja ne wach mar siasa kawuono ler nwane ni Kenya moja ni enang'o. Podi ne ODM koso koro chako chama moro manyien. Mato is just a movement, Trevor. ODM en political party ma antiere ma jatenda en Baba Raila Amolo Odinga. To within ODM bende movement nyalo bede. Tineno ka nyocha jakomo support Kenya moja. Ineno kaka Kenya moja emanose oko motegno kawacho ni at least okonego bed ni wadonje sirikal gi wiwate. Wadonj gi lwete wate, mwadog waket tiende wate. Mani ngini nyalo nam kata ora kipimo tutne okiso tiende nite. Mani nyalo nyumri kabisa mikia ni inya wuok nade. To nyocha kane jakomo loso ni winjo kowacho maber nang'o ni okonego bed ni ODM donje government gi wigi te maginime iye. Onego bed ni giweye tiendgi moro oko maging'iyogo. Emomiyo na wacho kanago ngero ni seche mowete na odhi dwaro oko. Seche magidhi dwaran pod giweya dala. Giweya dala koni monda bet dala. Ka giduogo kigiyud ka dala gikia kata dhorangach kuma nitie. Ka dalo yugno. Thuonde beringe dala. Ching mane giduogi ne giyud ka dala ler. Nikech Trevor an kang'iyo trend mar siasa. King'iyo kane jakom omakre gi Moi. Nwawuok kwa waywak. Wan manwayuak e igino. Kendo jakom omakre gi Kibaki. Wadogo wuok ka waywak. Kendo jakom omakre go Uhuru. Wadogo wuok ka waywak. Koro sani omakre gi jakom omakre gi Ruto. Pod ang'e ni wadhi wuok kwa ywak e gini. Koro emomiyo nawacho ni an kaka nyathi dala ma nyathi machogo. Chogo ema dala dongnega donge kamano. Koro seche ma ji odhi dwar tarit dala nikech dala ni dhi dongna. Donge kamano. Ineno ka ODM dhi wuok e riwruogni ka kipimo. Jakom nyocho loso maber kabisa. Mowacho ni okonego wadonje gini gi wiwa kamano. Onego bed ni wang'iyo ni to gik moko mane omiyo wa riwre gi jogi. To be itimo gi adiera. Ndeche bende gero. Nyithindo bende imiyo pesa school fees bende dhi e school Nyanza kacha. To mine wa bende be giyude tich moro kosen manorak mapile mar doyo tiyudo wuonewa riembo ngware, riembo boda boda, owetewa bende nitie jua kali, nitie nyake boda boda. Mane industry maduong' Nyanza ka. To ang'iye ni to industries wa mane nitie ka. To bende inyalo chier gi kendo mar mondo gimi ji tich. To ndeche bende gero. To king'iyo ni opportunities ma ji yudo to bende wayude ka luo kacha maber kabisa. Koro emomiyo nego beni wa stick wamoke e gik moko mane wandiko 10 point agenda ka. Kano wacho ni compensation nyaka tim. Trevor gimane wang'oya kabisa. Ni miyo chiew gokinyi dhi doyo ne ji. Moko uso changa kaka minwa ne uso changa. Wuonewa dhi e boda boda, dhi e jua kali, dhi ting'o kidi gedo ne ji. Mar mondo yud pesa mondo mi otieg nyathine mbalariany e school, high school gi mbalariany kata college. Ouso chiaete, ouso nyaka puodho, en gi loans. To kumentiere ni otiego nyathi ochope mbalariany. Nyathi at least oyude gire moro bende moko bende otieko oyude gire moro motimo. Alafu iduoko ni nyathini e sanduku mar maiti. Iduoko nyathini kosetho. Tiduoke ni mondo ike dala. Ti iduoke ti ike nikech wach siasa.
compensation mani wacho ni timocha an nang'e ni gini ok dhi timre. Trevor, seche moko wetewa moko gowa to wawacho ni yawa igowa kayiem. Kanidwa kwalo ombuchwa, an e ng'at monokwongo chung' mowacho ni kwalowa ombulu. Nopenj nowach ni babu ling iketho gini. Gino dong nodhi mokethre adiera. Ne gifwenyo ni babu ne wacho adiera. Kane Supreme Court judgment ne wuok, kana nyiso ji magocho ne nyaka jakom manyise ni judges 7 ewi 7 onge mwayudo kata chiel. Modogo nyisa gi owetewa ni yawa ter gini mos, gini ok dhi kamano. Nomawa kendo sani anyiso ji seche moko gima nya neno ka bede e piny buopi Lake Victoria, Kaluma ok nya neno kochung' kata ewi got Ramogi kocha. Iwinjo Kaluma chiel nikech ene musiko enena koko keko. To keko ng'eny sana ei chamawa. Ineno sani koro gik mwayude chaman. Ana wuon nan kuom jok manentiere e chuny campaign mar presidential. Mar kanwa dhi nyaka gi baba, minego wa kode Soi. Ninonegwa kode Soi. Inego wa kode Embakasi ka. Ninego wa kode Elgeyo Marakwet. An gi jonete chopadi. Noko nyaka chopa ma gine mar chopa mambele otore. Tawacho ni yawa, wan manwa dhi Edwar. Nadhi 280 constituencies out of 290. Kanwa dhi Edwar. Gima lemo masani ji chamo wete wantiere ni mabano bende ber kabisa. Wasiro gi waonge wach bendo kwanyago gi ka gintiere lemogo. Seche magi chamo gigo to gipare chien ni ntiere jomoko manogore ne gini bende. Iwinjo owadwa. Koro wachwa mar donje broad based te gi wiwani boinyowa. Kik wadonja ni koro gini wada donji. Jakom mineno ni nose win presidency 2007, 2013 gi 2017. Kane poni wanya yudo mkati full, nwamdhi manyo nus mkati nango. Ang'o momiyo nwa campaign, presidential campaign. Koro an kipenja wuon ni ODM onego bed ni keto tiende moro oko. Konge maber ni iye kanya bedo maliet. Nentie party moro Germany. Party ni no join the ruling party. Mane gi lose 2 million supporters at the next election. United Kingdom ka, London ka. Bende, party moro bende no join ruling party. Kidhi Zimbabwe ka, ZANU PF. King'iyo party mar Morgan Changirai. Kano join ng'ane. Kano join ja Zimbabwe ni. Ker ma Zimbabwe. Nodogo lose seats by 50%. ODM ko join government. ODM ni no win government. ODM oknya join government kaka a lesser party. Ko join government, I'm very sure ni wadhi lose seats mbeleka. Nikech unpopular, government and very unpopular. Nikech kalure gi gik mane ker no wacho no nya timo ne jopiny. Oko tim ne jopiny. Me ineno ni ka ODM odong e sirikal ni to udhi lalo kombe. Wadhi lalo kombe mang'eny kabisa. Anyisi kawuono. Kawuono anyisi to kendo jiorit 2027. Ibo wacho ni babu ni nyocho nyiso wagini. Kaluo wadhi yudo kombe. But kuonde moko maoko gi dongi neno ka Oparanya osekaw kacha oket Western. Jo Western ka moko bende gore ni ntiere e parties mamoko. Kingi Coast jogi nosedhi gida biro gi chama gi. Kingi Northeastern mane bende nyocha wan godo bende osewach ni gi negotiate kigin. Koro jo Coast negotiate kigin, jo Western negotiate kigin, jo Kisii bende dhi negotiate kigin, jo Eastern gini bende negotiate kigin. Kila sehemu negotiate kien. Matiende ni baba dhi mana negotiate kaka jaluo kende. Okobo negotiate kaka national leader. Koro ineno ka baba bedo reduced. E stature mane ntiere president mano win election. Iduoko ni koro bedo a duo leader. Magi gik ma kwaneno to wacho ni magi wan kata ka wan nyithinde odni wabende wanyanene gimoro. Wang'eyo ni wuone wanya puonjowa gik moko apar. But wabende wanyalo puonjo wuone wa gimoro adi. Achiel. Jagoro maru maduong' ma Edwin Sifuna nosewacho ni ponono ni ODM wuok ni dhi chungi ker masani William Ruto higa mar 2027 en odhi dagi. To in? Igeni mano idea mar Sifuna. To kadwa loso on behalf of Sifuna. Nimomia penyi to in? Anan kakan Babu Owino. Anang'eyo nadwaro Nairobi. Tang'e ni kwand Nairobi en kwand riwo. Ok en kwand golo. To kanga donjo nadwa na riw. Kaka wuono ayudo mbuch onagi te 100% Nairobi. Podo kaboyombo Nairobi.
nyaka sero ombulu. Baba nowuok modhi osero jorabuon momiye kura 1 million, kata kiwacho ni jorabuon nobedo nade, but nomiye kura 1 million adi achiel. Baba kendo nowuok modhi sero jo atol momiye kura, nowuok modhi osero jotok Kodera momiye kura. Nairobi ka oting'o dhok te, koting'o dhok te nyaka wabed joma riek. Sani koro joluo ok dhi bedo gi president 2027. Kok gibed gi president 2027, Nairobi nyaka githogo. Abiro kanyo kendo. Nairobi onego githogodo, kik giwe Nairobi. To kata kaponi nwawuok gi president, wachungo president. Nyochi neno kako timwa kanu wantiere gi ker Uhuru Kenyatta. Kanu wan gi ker emoyombwa gi kura 200,000 kende. Kura 200,000 nyiso ni en kura 5 pa polling station e Kenya mamzima. Matiende ni kane nyocha ni emano yombwa to nwan gi ker. 2027 ng'ani oselwero bedewa. Ng'ani notiyo gi Gen Z revolution mar lwero godo ODM. Ma ng'ani odonje i ODM ma sani odwa notiek ODM from within. Koro ananeno ni yawa asero mbulu mondo mi ane kaka nyalo pango tich, nikech abende nanyiso joluo ni jinya wacho ni yawa ni babu ni ochalo ng'ama pingo. Okanya pingo baba, onge ng'ama osegore ne baba Kenya ka e ODM maloya mose ter nyaka e Supreme Court. Ane ng'at mokwongo man election na nobedo nullified because of baba. Majoma wacho ni pingo ODM riango. Madhi nyaka e Supreme Court. Ane ng'at mokwongo manobedo abducted e sirkand Ruto nikech baba. Molal kwada ndaladi. Odhi okwanya mana Wang'uru Kirinyaga kocha manotera ndala dek. Ane ng'at mokwongo manobedo abducted. Cases manasebedogo manoketna gi sirkal mar Uhuru gi mar Ruto. Cases 7 mar criminal cases magiwacho na oketna cases because of jaduong'. Ane ng'at makitimo maandamano mora mora Nairobi, ane ng'at matimo mobilization Nairobi ka. Ane ng'at manetimo presidential campaign. Ere ng'ama diher baba maloya. Joma losogo nyisa kane gintiere ndalo presidential campaign. Moko bende mose mi nyaka lemo dong ne pingo nyaka baba 2022. Nowuok mago nyaka baba. Koro an naneno ni yawa. Abende iwacho na lot mocha ema nyalo tero kuon. Seche ma kech owuok, onyulo moro ma ji neno kata omboga ma ineno ni omboga cha, omboga no unyang'wede makonyu. We wabed benda buru ka. Benda buru ikano. Seche ma kech owuok, to wanyalo tiyo kode mondo kony godo ji. Kata ka en benda buru kamano, donge kamano. Koro an aneno ni yawa. Ruto okodonj e ODM gi good spirit. Emombio samatin iwinjo ka baba ni kode maber, samatin kendo baba obalo. Dong nyochi wacho ni babu gine manyocha pingo ODM. Ang'o momiyo koro baba no wacho language mo wan mwawachoga. Dong nyocho wacho ka niki kwa donji ure gini. Matiende no wacho language wa. To wetewa moko to sedhi wanyo. Giwuok gidhi wanyo oko. Seche ma in gi baba u pod nigi mama u e ot ka, to gin gidhi omo jater, to baba gi pokotho, baba wa pokotho. Gidhi omo jater oko, giwacho ni yawa, baba wani koro ok nyal kaw minwa ni. Dong mane gima koro ne timre i ODM, nikech nwang'e ni ODM kae otegno. ODM osewin elections. 2007, 2013 gi 2017. Kata babu ema dochopo ni koro 2027. Komiya bandera ni, sari okinyi Ruto boyudo kose oro na concession speech mo concede godo defeat. Ana wuon komiya otiko ma ODM. Tindeno kaka nyadunya na nyang'injra gi. ODM dhi miyo tiko mar Nairobi governor midwaro. Ang'eno tiko tok dhi miya. Igenare to sabo. Gimomiyo tiko ok dhi miya Trevor. Ahero odwa ni. Kabisa. To odwa ni wasegore odwa ni. To kane baba dhi EU to noluong bura Bomas magi jo ODM owuok ayanga officials mo endorse Sakaja, mowacho ni Sakaja ema koro kaw nyaka 2027 nyaka beyond. Kiwe mano kendo nyocha kani dwa gol Sakaja ka nikech wach mag corruption. Ma MCA wacho ni Sakaja en corrupt. Oginene ong'injo Nairobi, ochamo Nairobi kabisa. To tich bendo koti ni neno ka wuonwa ema nyocho konyo Sakaja. Kora wacho ni yawa to han babu
seche mag gimoro wuok matin kata ng'injo an ok nyamo ena ineno ka seche mag ng'injo wuok kata ng'injo na afadhali oyweye mondo odhi owite lakini babu kik wanywa wakuotha e ot ma gima wuog oko nikech wawacho dholuo jodhok moko ok wadwa ni winj gini to an to pod ahero baba to pod adhi hero baba tineno Sakaja ma koro joodwa ohero ni Sakaja ni 2007 ne nitie vijana na Kibaki baba ni chung president nogone Kibaki kura ok nodwa ni baba obed president 2013 kane Uhuru chungi baba Sakaja ne nitie ne chairman party mar Uhuru matiende no campaign no Uhuru ogone Uhuru kura ok nodwa ni baba obed president 2017 kane Uhuru duogo kendo odogo chungi Jubilee ogone Uhuru kura o campaign no Uhuru ok nodwa jakom 2022 kendo ochungi Ruto o campaign ne Ruto ogone Ruto kura matiende no ok nodwa baba owete na yawa babu okosango babu mosebeda beda kohero chama to ero wuonwani but baba bende na wise person tingeni wuonu bende kose make a decision to en decision bise ma wuonu mondi penye ni jaduong to akoso kanyi makosa okadwa donje mang'eny nikech nitie weche moko munya wacho to nitie weche moko ma ok wanyal yango e laro but ana wuon kakora nyanyisi gi dhoga ni an tok dhi mia ticket mar ODM but pod adhi ombo Sakaja tidhi yombe nango idhi independent apenji Trevor tidhi chama machielo apenji Trevor anang'e maber ni Ruoth Nyasaye ma yiero jotelo to ning'e Babu Owino ka babu nitie university donge kamano okadwa donje mang'eny nikech mano to koro is tomorrow's problem but today's problem adwa na teenager but gimang'eyo ni Sakaja tok nya yomba kata chung manade ok nyal to gino dhi kelo wich kuot e odwa ka iwinjo yomta tiyo dongise wacho ni ne chogo ngek mugo kile emomi anyisi ni an madhi dong' e dala to ka ODM ok omiyo tiko tida chung nang'o iwinjo baba anyisi ni ODM ok dhi miyo tiko but idwa governor koso kidwa governor mondo akel dong' idwa na kel governor we akel ni governor tida kele nang'o we na kanyo koro dong' kanye momiyo koro antire ga kili na no ni we od bura member kasi East wajite to yie ni mano to mari ibire governor kama be ok yudo iye dong' ikoyo ka endi nyalu onge koyo madhi dong' e Trevor ana Nyalenda ka we madhena kane uso changa Nyalenda ok anya dok Nyalenda anya mana dok Nyalenda na dhi konyo jo Nyalenda to kabodok na dhi dak Nyalenda abodok mana Nyalenda na konyo ji atero ne ji tich to ji yudo school fees but gimang'e maber ni Nairobi ka dong' asebedo president mar University of Nairobi 4 terms tasebedo elected twice to Embakasi kacha twara mang'eny moingo kata onagi be an madhi kelo ni kom an manyisi Trevor nikech an ang'era koro it doesn't matter how where kel ni kom seche mowadu osewuok ni dhi dwar en koro kang' oduogo gi chiaye in yang' chiaye cham ok dhi penyo no lawe kanye yawa ibocho ni yude pi kosi yude bungu ODM onego chungo jatelo piny Kenya higa mar 2027 kinene anto kipenja ni ODM to nonego chung jatelo nikech ODM en party maduong' to ODM nigi followers to ODM koko chungo jatelo to ODM dhi lose following maduong' kabisa to asenyisi ni katan kawuono komiya bandera ni tineno kaka tieko ni Ruto dakika achiel nikech ang'eyo siasa ni kumi kwalega ang'eyo kumi yombe go bende ang'eyo ngero mar in midhi dong' e dala kaka chogo ni en ngero ma jomoko wacho ni chalo ng'ama bende dwaro kawo telo mar jokaluo to baba utopoliti baba ok wanya matelo ko bete telo mano kom baba ok inya compete gi baba ni gi baba u but nyakwa bed gi vision nyakwa bed futuristic nyakwa ng'e ni to kiny to wanya dong' nade kata e odi ng'e maber ni yawa intie gi nyithindo but nyaka nyithindo go bende ng'e ni yawa kwase dongo mwabedo joma dongo mwantiere gi mon gi utewa mi kati wuok mi go dalani dong' nyaka ing'e ni yawa baba uni ibo pidho nade kendo nikech sama osepidhi ibende dong' koro iwacho ni koro onego bed ni pidho wuonu donge kamano
Baba ok wanyal compete godo. Baba miyo respect number D. Tana aero baba kabisa. But nyaka wabed futuristic. Kiny nyaka wang'e ni to kiny to wacho nang'o. Trevor, an gi in ok wadhi dak ka forever. Piny ka wan e welo, wakia gima kiny en. Kata an awuon akia gima kiny en. But nyaka bed ambitious. Donge kamano. To nyaka wang'e ni in the event ni koro kata kiny babo decide ni en koro we siasa, koro wadhi chako leadership nang'o. Dong' iwacho ni babu ni emano osebedo ready. To mae wuoyi matin madala dong' ni. To nitie jomoko mawacho ni nitiere yawuoyi mokwongo ni. Yawuoyi mokwongo go wuogo go dala oko. Dala dong' ni wuoyi matin. Donge kamano. Nitie gima ne wacho seche mogo mbaka ka ni in achiel kuom jogo mano dhi e dware constituency 280. Yes. To jomoko duogo yudo lemo moro. Ine gi chwang' moro kata lit moro ni gini wane mono dwaro to ka koro sa keyo chopo to chal ka gima ok oketi e mesa. Ing'e ni Trevor wadu koyudo gimoro tiyudo. Samo wadu yudo gimoro onya konye weteu moko, onya konye nyimineu moko, onya konye wuoneu gi nyithindu moko. Owadu koyudo gimoro to kokonyo nyithiu mane karach. But owadu koyudo gimoro tiwacho ni yawa piny ka ibe chieng'ni ne chopi. Ibendi lamo kamari ochopo tibendi kony ji. Leadership en about others. Leadership en konyo ji. En konyo ganda wa. To ganda wa se chandre from 1963 nyaka kawuono. To ganda wa mose chandre gi nyaka kony gi. Nyaka wang'e ni yawa gima tin mowuok emomiyo wetewa gi pok iwinjo kago kata chiel. Donge kamano. Debed ni wantiere gi lit moro e chunywa. Debed ni koro wagogi. Dise winjo nagogi. Onge kata ng'ata achiel to pod ok ibo winjo kata nagogi nikech mako wetena. Gima wadu yudo. Problem en ni ko weteni gore kodi. Mano ti deal kodgi. Wuonu emo kinyagorigo. But wadu to kong'ado koki ting'ado lwete. Mar mondo luoro bede. But wuonu to kogoyi tiwuogi ng'wech. Donge mano ni kare. Nikech siasa kae, siasa onge karibu Trevor. Siasa onge ng'at mabonyisi ni bi koro chiemo osekete wi mesa ji ocham. To samiloso kuon seche midwa ni odhi oreg mogo, midhi edwar tikelo chiemo, mano ji dwano chiem. Seche midhi ng'wenyo kuon tipamo lweti ni koro in gol lweti oko. Siasa onge karibu. In chiem ilog badai. Kik ilog kata mokwongo. Kuon chiem. Nikech Trevor, jowa ose chandre. Onagi chandre kidhi piny ka Kaluo. Gola maiti kigolo Nairobi ka kitero Kaluo. Hospital bills mag joluo moka Kenyatta Hospital ka. En tabu. To kichopo dala, industry maduong' en mar boda. Industry maduong' en boda. Ji dhi mane orak. Mon minewa doyo ne ji. Wuonewa tich magitimo gin tije ma odd. Gionge anything. Emomiyo kisebeda leader tiparo ni to dala ni nadi mondo wakony jowa mantie kacha. Koro wetewa mose yudo kuonde mamoko wabende kwa manyo mwayudo koni twariwre kumora achiel twakonyo joma ntiere e tokwa mang'iyowa. E Kenya moja kaendi nitiere joma wacho ni uchalo joma baro gi ODM. Ingi ere kaki ikete ratil ma koro gima cham owacho ma gima koro anatimo kian kaka ja Kenya moja. Iwinjo Trevor, Kenya moja osebedo ka provide checks and balances ne government. Une opposition go? Opposition. To iwinjo gino be baba no wache. Tiwinjo pach baba nyocha kano wacho maber. Ni yawa kik wadonjure serikal kamano. Wabende wa protect chama mondi. Koro wan joma neneno mbele mano ng'eyo pach baba. Dong' ineno ka koro baba wacho pachwa. Oko wach pach owetewa moko. Donge kamano. Owacho mana pachwa. Gimwasebedo kwa wacho. Ni yawa compensate ji. Tine ji. Ni wacho ni iga ka iga ji dhi yudo tich 2 million. Tijego be osemiye ji. Minwa madoyo dala cha bende intiere gi tich. Owadwa mano riemb koya e school pod obet kodi e dhot. Wuonewa mantiere dala gi owetewa pod riembo boda. Mage gik mwada ng'eyo nikech nowacho nonyiswa ni kin gi boda tidhi graduate iwuok from boda tidhi ang'ono iriembo matatu. To kane iusa lot
tidhi graduate from usalote kiosk tidhi bedo gi supermarket. Mane gima waparo ni yawa. Gini ok en personal, waparo ne gima ni yawa to gima ni wacho chande. To koro time. Onge gima personal, but ni neno pok otieko kata ndalo adek. Kane wuon wacho ni gik mwa wacho gago wantiere yo maratiro, donge kamano. Matiende ni Kenya moja en a movement within our party. Debed ni wasewuok e party dini wawacho. To joma wacho ni pingo ODM. Ni pingo ODM nango tintie ODM. Trevor, wantie ODM. Ano kanya wuok na pingo ODM. Ka wuok na pingo ODM, tachiwo mana resignation na. Tadoke by election, taduoge bunge kaka Babu Owino. Mane gima respectful. Okinya bede ODM kigo ODM. Be se winja kumora mora na go baba. Poka go baba to kanyala go baba. But apingo serikal manego nyithiji kaduoko dala. To nyithindo go ose struggle. Apingo serikal kano wacho ni gero ndara to kogero ndara. Apingo serikal kano wacho ni miyo nyithiwa tich to komiyo nyithiwa tich. To kapinge yo marach, apingo to paro negi. Aparo negi ni nuwacho ni maegi manonego bed notimo to dak usetimo. But onge chieng mise winja ka wacho ni ODM rach. To onge chieng mise winja ka wacho ni baba rach. To be okabo wacho. Baba en wuonwa. Nyabedo disagreements e family. Seche mantie disagreements, okinya wuok ni gori gi wuonu. Wuonu kata kaponi wuonu ne gore kodi, iwuok mana gi ngwech. To mano Kenya Kwanza mipingo, to sani koro ntiere broad based government. Ini chung ni en mane kum broad based government. To baba manyocho wacho ni kikwadonje broad based ni giwiwani. Koro pingo broad based. Na okini mapenji. Ibende kora penji. Ineno nino pinge. No wacho maber ni poko wacho ni ntiere winjruok mora mora bang' higa mar 2027. Koro ise mano pogore gi pingo ng'ato. Mano wacho ni pok wawinjore. To kongiso ni sani en gi wach kata en gi pek moro. Koro an gima mina penji ni sani. Wach broad based ni chung komane. Baba no wacho maber. Kano nyisowa to bendo sega bedo ko nyisowa. Wach mar tutamni ng'amose nyiso ni wache. Iwinja maber. Wach moro ni ODM ok dhi golo candidate ni ng'amose nyiso ni ok dhi golo candidate. To ka koro yawa baba ne oseketo gigi e laru. Mane gima wasega bedo kwa wacho. Ana wacho mana ni owetewa moko ringo sana dhi wanyo. Seche mose dhi wanyo matiende no onge trust gi wuongi e dalaka. Ni wuongi pod nyaga konye. Odhi manyo baba moro oko mondo mi osir lwete. An okibo winja Trevor. Tanyisi ka wuono kata ne bed ni ODM omiya tiket kata ok dhi miya tiket e mbele ruoth. Okibo winja na chung nagora gi baba. Mano wuonwa ma respect maero bende. To seche moko kuom ok dhi e buche moduongi ODM mano nyiso nang'o? Mago koro jomoko dhi, wan nyocha dhi e bura. To seche moko bende ng'ato seche moko ok dhi e bura nikech dich moro kata emergency moro make. To an ineno ka buche mag ODM adhiega. Kaponi nitiere achiel ariyo mok adhiye, to seche moko dich moro mok na nyal avoid emomaka kende. Kwano ni udatime nang'o un gi Sifuna? Nikech ka koro imbi ni ODM ka, Sifuna bende ni ODM ka, embe pod dwaro mana Senate mare ni. Be kwano no nyalo donjo? Ni gavana ma Nairobi en ODM, Sifuna bende ja ODM en senator. To dong sani gavana ma Nairobi en Abandu. To senator bende en Abandu. Lakini ogine chama chi. But donge gidongo bedo kamano, ma jopinye mano yiero. Piny donge kom dong yiero gi jopiny. Jopinye ma pango line mondo yier. ODM seche moko nyamiyi ticket bende mi dong godo. Dong ose dong mang'eny. David Ochieng donge onge ODM to noyombo ODM candidate. Donge kamano. King'iyo Shakir dong nochungi independent Kisumu East to yomo ODM candidate. Nitie jomoko be mosechungi independent moyombo ODM candidates. Chama konyi mana ka usi yot. Kane bed ni yombo yiero. To kwandwa nasenyisi ni wan wayawo mana wiwa. Waketo mana itwa oko to wayawo pachwa. Mar mondo wane kaka wanyalo sero mbulu. Nairobi ka dynamics opogore. Nairobi ka nitiere jodhok mopogore. Nyaka yud yo minyalo sero godo mbulu mi yud godo ombulu. To kidhi adhiya ni wan koro wadhi kodwa.
ibo dong kanyo bed ng'ama wiye lew to ng'ama wiye riek. Seche ma iseyawo pachi tibo yombo ombulu, but kiketa keta ni wan wadhi kama, mano to wadhi dong okan useful ne onagi kadong, but an very useful ne onagi kayudo kom mwadwaro mar mondo gibende gikonyre komno. Ang'o me Nairobi ka emineno koro? Ang'o matimore Nairobi malich ni ahinya mikuoni wang'ni? To Nairobi ma enena vacant ni, Nairobi onge leadership. Gini ni nono. Gini ni nono chalo gol ma koro oseyawni kama. Gini onge ne ka Sakaja tiyo. Onge gimoro kanyo bwana. Onge ng'ato kanyo, mani nono. Kore kalo ni keche nono koso nitie gimidwa timo ne jopiny. To giwinjo kata gima jopiny wacho. Kwanza king'iyo kata the latest rating. Latest rating, very very confirmed research firm. Rate at 67%, to rate Sakaja at 13%, 10 moluwa. Koro bowuok e 13 ka oyuda 67 nade. Kata ka debe no kwalo ombulu. Ombulu ikwalo mana kiyombo kura. But kiyombi gi majin maduong' no kinyal. Koro Nairobi ni vacant. Okadwa larra kendo gi jowa mantie pacho. Jowa mantie pacho bendo yudi mondo mi wamed numbers. Kumonagi ng'eny ber moloyo. Donge kamano. But Nairobi onge. Ka onge anything, Trevor. Ponono ni Sakaja ni kuro chungi ODM. Wadhi yombe. Magi kwano makore ng'iyo mang'eny. Ibinjo Trevor. Ada pinji kwano mar ji madhi mana uchiel mondo winjani ni ipango kodgi nang'o. Ibinjo. Wachako gi Sakaja. Ponono no chungi ODM ene dhi tim kode nang'o. Adwa ni kiwuok e station ka. Tadwa ni ja Nairobi mora mora, onagi mora mora mawinja. Adwa ni kaw simbi kawuono kata kiny go kinyi mang'ich. Kata kiwuotho. Penja ja Nairobi mora mora ni Nairobi ng'ama dhi yombo. Kende. Kuom ji 10 ka ji 7 konyisi ni Babu Owino. Weri gi wachna kabisa. Mano assignment min mami. Okay. Tamiyo nyaka onagi kumora mora min tiere minene gini. Mi wochae. Kiny go kinyi kichiew. King'eyo ng'ato Nairobi. Penje ni Nairobi. Ng'ama nya yombo Nairobi. Gino dhi nyisi result no. Okay. Koro kanyo onge gimoro bwana. King'iyo kwano mar jatend piny Kenya, Rigathi Gachagua mane en jalup jatend piny Kenya machon, odhi loko kwano mar ker kosowe. Kumentiere nyalo loko kwano kosowe. Wach Rigathi ok anya wacho nikech pok aloso kode. To king'iyo dogini miwacho ni timo nonro. Nonro natimo mar Nairobi, pok atimo mar piny mangima. Piny mangima dhi timo nonro kapo ni koro ODM wacho ni koro wamiyo Babu bendera mar piny. Mano kendo dhi chako nonro mar piny. Gineno gine buo pijo moko kone ko bet malo. Gineno nang'o bedo ne kanyo no dhi loko ombulu koso. Anto gima nya nyisi ni to Ruto kachung'. Opposition koken united to nyalo bago gi matin. But opposition ken united to dhi yombe go kinyi mang'ich. Maki okinyi mang'ich. Moko chuno ni ng'ama imiyo bendera no. Moko miga Shago, miga Lonzo. In 2020, Americans no wuok oko ni vote out Trump in 2020. Ok to vote in Biden. In 2002 Kenya ka, ji no wuok oko ni dhi golo Moi. Ok ni rwako Kibaki. Koro ng'ani bendo osemiyo ji reason mondo dhi ogole. Nyaka kaluo ka, ni neno nonro mane otimre kawuono. Dong ni neno ni 64% mar joluo ok dwa broad based. Dong ni neno gini e Tifa 64% to 64% kendo mar jo Nairobians ok dwa broad based. Koro giminena nena gi wang'i ni yawa. Koro idonje bur. Bur mineno yawa. To koro nyiso ni ka ODM dhi chung', to koro nyaka oriwre gi jo opposition miwacho gi. Dong mano pod dhi ketho ombulu. ODM koriwre go position, to ODM osega bedo ka riwre gi Kalonzo gini. Donge kamano. Gisebedo ka giriwre. Emomiyo gisebedo ka giyombo ga kom. To sani ka ODM odong' kende. Nairobi ka jodhok mang'eny mogik gin jo rabuon. Gin gi 1.3 million votes. Kasto iluwo gi jotok Kodera manigi 700,000 votes. Jo Abandu. Kasto iluwo gi Onagi man gi 670,000 votes.
kakiluwogi gi jo Kisii man gi 235,000 votes, kokiluwogi gi jo the Muslim community Waislamu gi Oriachi manigi 69,000 votes, kokiluwogi gi Kalenjins manigi 59,000 votes. Koro king'iyo kwan no, seche migolo jo Atol tiriwogi together gi jo Rabuon timedo jo Kisii kanyo, koro ibo weyo mano nagi Gabandu. Seche miseweyo nagi Gabandu gi Kalenjin ma 59,000, Tabandu seche moko ineno ka gogi kura gin democratically correct. Ibo yudo ka independent yudo kanyo, Jubilee yudo kanyo, ODM yudo kanyo, UDA yudo kanyo. Koro gin joma nyalo ok giget ga kuch gi adita achiel. Iwinja maber? Koro inyadong' mana go nagi maketo kuch adita di achiel. Koro kiseng'e kamano, to gino timre from MCA ma Nairobi to governor ma Nairobi. Koro nego bed ni kin ja siasa ma Nairobi tiyawo wiyi, ing'eyo ni yawa kata ka yudo mana kuch jo Atol achiel, kata ka yudo amedo gi mag jo Rabuon ariyo, amede gi mag jo Onagi komiyi te, tiyombo mbulu. Siasa en calculation. Gimomiyo wasebedo ka ibago waka gi kacha en ni wase lack tact. To tact means ni every morning when you wake up, nentie pop ma ne wacho ni gokinyi ka gokinyi kano chiew to nyaka no mos jachien. Pop ne wacho ni every morning when I wake up I must greet the devil. Tact means ni Nyasaye nigi opportunity mar tieko jachien, mar mondo an gi in kik wadog watim tembe maricho. But oweyo jachien no tactfully mondo mikise sin tidok kendo ir Ruoth Nyasaye ikwa ng'uono. Mano tact. Koro wabed tactful. To Nairobi kik wadhi adhiya ni yawa, nikech Nairobi ok yier gi dhok adi achiel. Magi anyisi gik ma very factual. Koro an gima nyakwayo mano nagi. Kako nagi. Babu muneno kani, chieng' moro nubi ulai State House. Chieng' moro nubi ulai State House. Piny ok ong'ere. Iwinjo Trevor? Watira tira piny mos. Mbele kaka ng'iyo mbele. Tang'iyo ni yawa, jomwan gode bunge ka, joka waingo gi popularity te. Iwinjo, governors ka te, waingo gi popularity te. Ruoth koyienwa mbele ka, weche ne bed maber. Chieng' moro nwajue e pi wang'wa. To tiko tisewacho ni ok dhi miyi. Trevor, bana wiya ni nigi degrees 5. Sero mbulu ok nyatama. Gi tich masetimo. Ana wuon nanti opposition. Tan mana bedo ranked the best member of parliament in Kenya. Ana wuon maonge na yombo nyaka joma nitie government te. An mana bedo ranked the best member of parliament in Kenya twice for 2 consecutive years. Mano nego nyisi gimoro. Ano ka makamu si gocho na ka ndio wacho ni wachne Bosna onde Babu Owino wacho ni bedo ne kanyo no okrach, but we are in broad base to stay. To baba manyocho wacho ni kik wabede broad base. Makamu kori pingo baba. Makamu osiepa. Makamu ngini jogo nyocho tero Aga Khan. Koro jago chung kodgi. Sha wacho ni Sha nyocho konye, but Sha to bende anyway. Ok nego tiyo. Ogore noma mang'eny. Sa koro rumo mayo wang'o kaendi. Wach mogik miwego do jopiny en wach mane. Nikech nitiere wach mo masik dhi kuonde ka ni Babu pingo ODM, Babu dwa ka hotelo mar Luo Nyanza ka wuon gi pok otho, Babu kiang'o. Wach mogik makore wene jopiny. Ting'e ni Trevor, ndalo mane Babu dhi e maandamano, Babu ne ber. Ndalo mane Babu muonyo tiagas, Babu ne ber. Ndalo mane Babu imako isoe sel, Babu ne ber. Ndalo mipogo lemo, Babu pingo baba. Seche makoro sekel chiemo ewi mesa, Babu koro go ODM. Wawek bedo joma kamano. Wan kaka familia achiel mar Onagi wariwre uru. Oganda Onagi matin moriwre ber moingo oganda mathoth mokere. Wariwre uru kaka Onagi mondo wane kaka wanya konyo jowa. Kik wabede telo ka nikech competition. Wabede telo nikech wadwa ni wakony nyithiwa, wadwa ni wakony wuonewa gi minewa. Kik wabed ni ka Trevor yudo gimoro ni koro iya awinjo mala, koro iya wang' kata winjo malit. Wabed ni Trevor koyudo gimoro to wapamo ne, tirito time ni kochopo ibendi bo pamni. Ana onge wach go wetewa.
wariwre urariwa, kik wabed ni sama koro gimoro wuok ni koro babu no nego yudi. Babu ni koyudo governor. Trevor in kibiro City Hall kacha aboloro ni dhot. To jadhok moro kobedo koyudo governor makacha. Kidhi kanyo, dongi bukungi penji ni luongi ni nga. Wangi uru ni yawa, wanyalo expand kaka wakonyo jowanade, opportunities. Nairobi ka ji chandre. To kata dala ji chandre moloyo. Koro an anyamana kwayo nagi. Wawere uru gi lweny matindo maketo wapeti. Makanu neno ni gini notimre, koro babu ni nyaka watieki. Seche moko babu nyaka osoni, seche ma babu okosoni, akwang'ona. Kik ugoya gi yath te. Lwera bad yath matin michwada godo tiduoka line. Kik ichwada ni nega ni koridwan nikech in mapodi dhiika. Kose nango Trevor. Kora kwayo nagi wariwre uru. Trevor kata in ineno piny kacha. Odong nono ne in. Ma nyakach. Ineno kodong nono ne in. Koro en mana ni koro decision mi make. Iwinjo. Tinya yudo ni bende seche ma koro gino dong ni bende to bende nyisi kendo ni Trevor ok nyami oboke. But Ruoth Nyasaye ong'eyo ngima kila ng'ato ka ng'ato. Wawe gigi e lwet Ruoth Nyasaye. Dongi. Nero kama na nya mheshimiwa. Manondo Dr. Paul Ongili babu Owino jaod bura member kasi istinde bino kila inyo ni dhi do kabisa. Dongi neno ka nyocha konyo joma wego. Manyocho maki ni wacho ni gin terrorist. To an mwakonyogi. Nero kama. Pod wabo konyo jowa, to wakonyogi nono. Nero kama mheshimiwa babu Owino mano jaod bura member kasi East kodwa mbaka ya kiriki mar siasa kaka inene kodhi mbele wacho ni wamakre maka kamoro achiel ga konagi nikech wan owete gikone. Okamano mane kama wewe chenro mar buch jopiny adwoko erokamano ne ji temo keto wangira mogi TV kaendi pile ka pile walemunu mar Nyasaye gwedhnau e yo motegno. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakach ndendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Nendo maber jokama.